Problem mar corruption en problem ma kaka wananchi ma kawaida ni onego wago with all our might. Nikech at the end of the day, wan ema wabedo affected directly. Nikech how many people can afford 350,000 mondo giyud tich? Kaso ok gibed paid for 9 months. So, number one, ka nitie, wan kaka KMPDU, ka nitie daktari moro amora mochiwo pesa kata mobedo ma ng'ato okwayo pesa ni mondo giyud tich, to wa encourage gi ni mondo gi report to KMPDU as a whistleblower. Wan gi whistleblower bill ma allow ni i make you make you whistleblow and identity ni ok bed revealed. There is a whistleblower bill ma allow ni if there is corruption madhi mbele and you are a witness, you can be a state witness to or your identity will not be revealed. Koro adwa encourage